e pacho kae. Kata sani pod odhi kuro ka obochopo kanyo obedo ka wakelo ni pichni makamago achiel kachiel. Kata kamano we asoma ne ote moro kae no kanya kwa Ramogi Ajwang' oro penjo moro kae. Penjo somo kama penjo makamana bobedo kachwalo ni CP Evans Ogutu ka itere county ma Migori okinyi makawuono. Owacho kae to bende in bende nyadwoko CP Victor Ogutu. Openjo kae ni sector mano mar agriculture, rural, kachiel kod urban development sani koro yudo cut mano mar atamalo adeka. Mano moriwo kanyo atamalo 24 miwacho kanyo ni reduction in crop development. Owacho ni weche makamagi nyalo tingo malo wechego mago mag raw material kata nyalo tingo malo cost mano mar raw material ne jogo manitiere agro processing kata agro processing manufacturers. Penjo koro ni kamae: ere kaka agriculture, rural and urban development sector budget cuts nyalo kelo nengo mamalo kata nyalo miyo medruok e input sainya nyato jogo manitiere sector mar manufacturing makamano? CPA Evans. Erokamano ahinya Joyce. Ing'eyo ni technically kwa ng'iyo the schedules of the country, ibro yudo ni agriculture ideally ne en gima obedo devolved. Agriculture nonego bed ni en gima counties monego bed ni kawe mijing'o kabisa. King'iyo budget wa the allocation to counties up to the last time naneno ka gibedo increased. Manyiso ni as much as nitiere reduction in the budget mar national level, tanyalo kwayo ni mijing'o mang'eny kabisa onego ket gi counties mago in terms of allocation of resources e agriculture sector. Okapa ni kwa kao agriculture kendo wacha kwa centralize malo ni all the allocations onego bedi increase at national level, to pesa wamantie at county level ni kare eno dhi timang almost over 400 billion. Koro anyalo wacho ni there can be only a slash at national level, manyiso ni they have a shared responsibility gi county level. Okapar ni it has a great diverse effect ne the manufacturing sector masani. Nikech isebedo kineno ka maybe the aggregated centers gi national government to gi county governments medo tiyo kanyakla. Koro ma anyalo kao ni kapok awacho ni most of it they affect our national outlook mar the agriculture sector. Wang'iyane ni counties magwagi in each and every county, what have they allocated for the purposes mar agriculture? Erokamano.